Warit mafuta. Thank you very much. Nyasaye gwedhi. Twak sani dhi mbele luongo ni bipartisan talks bende koro geto kelo kwe pacho kae mabiro bang' nwaseneno kane nitiere ng'anyo mane osebedo kotenore kod wechego mag duoko ngima piny na oganda dwaro mondo oduokie ngima piny mabende koro keto osigo ne oganda jo Kenya. Ere chung' mar wach mar twak ne jadolo? Piny tiloso gi wuoyo to kik ji wuo ka nitie barua mopande bwo mesa. Ji wuoyo atero ka onge gimoro ani gimoum ma jomoko patino ng'eyo ni nitiere gimoro to koro bypass godo time ni dhano twak. Nikech twak mitwak sani ni ok twagi nikech ne mrengo moro nonego kawo telo to ok okawo. Itwak nikech the future of this nation. Kiny mondo kik gik maricho matimore sani kendo ka ji twak to kik twak tim nikech interest mar ng'ato kata nitie gima ng'ato dwaro, nikech telo ni dhano wilore. Sasa gimoro maber ma kiny nokony ji te in future ka ok okonyo ng'ato achiel to biro konyo ji te mbele. Koro twak ka nitie gimitimo to bede twak mar adier, bede twak ka chuny ji oyawore maler to loso wach manyalo konyo ji. To gima samoro ba wuoni twak ji twak to ka ji odhi kando tineno ka dhano kiero dhogi. Mikon to twag ni ochomo kanyo koso nitie gimoro muhumno ma wan wakia. Koro ka twak no yudi ni dang' dhano wuo, kech ka nabiro ka mokwongo nakoni nyaka dhano wuo ema dang' kony piny. Koro ka wuoyo nwang'ore ni wuo to kik obed wuoyo mar miriambo, obed wuoyo madira ni iye mondo chop kod piny Kenya duoko, mondo kik wachak wachwe remo kendo tok yiero ka yiero ni lweny tok yiero ka yiero. Obede twak madhi kelo duoko mabiro dumo ndalo mang'eny. Kamano. Awinjo kiwacho ni obed twak ma ok oso barua kata bas e bwo mesa. Jadolo biparo ni piny Kenya osegik e okang' ma wanyalo twak atwak kama onge gimoro mantie kamoro mopande. Iparo ni Kenya osegik kama koro wanya keto weche kama ler ma dieri watwagi makel winjruok e yo makare? Dhano en dhano, mama Lydia, sorry. Dhano en dhano. Pod mana mama. Dhano en dhano kendo blad ma ji nego chalore. Kendo Nyasaye manuchu ji nachiel. Inyalo timo gimoro ka favor ito the other team hinyore. Kiki woni mbe kiny biro wuok ni maber. Koro joma nie twago jogo risk. Nikech bura mang'e gi ng'ado kanyo koko biro kelo duoko. Mare bi jo chako chweto gin mane gibedo piny magi loso gini. Kik giwoni gini safe. Kich remo pek, remo ok yot. Koro joma twak gi iya nikech ang'eni moko winjo kendo koro neno iya mondo gilos gine yo moriere tir ka onge barua mopande bwo mesa mondo yiero mwabire 2027 ki gik mwaseneno gi wane kadang' twak no konywa. Twak to ber nyaka dhano wuo kech twak emikonyo godo ikonyo godo weche te. Kamano. To jodolo nyalo timo mondo twag ni odhi e yo makare. Biparo ni nitiere nafas ma jodolo nyalo tiyogo mane oni weche odhi makare nikech nitiere twak mosebedo kitimo kinde mokalo. Kata kamano duoko bedo ma ok konyo oganda ahinya. Wuoyo to wawuoyo ok ni ok wawuo. Kendo kichiko iti to jotich Nyasaye to nitie mawuoyo. En mana ni samoro platform mondo koro winje duondgi. Kech wan jok manigi paro malew monego wuo mondo konyo piny. To mondo ginwang' platform mar wuoyo mondo winj gi bedo matek. Taneno ka Nyasaye miyo wang' wono mondo wawuo. Koro jodolo to joma bedo piny tebo masko. Nitie jodolo manyalo richogi. Okonge. To nengo wawa kodgi abidha na dar maber mondo gik magilosogo ki gilos gima miriambo nie iye, ki giwuondre, gilos gima ochiek mochiny maber manyalo ting'o piny Kenya mondo oter piny Kenya e ria machielo. Kamano. Achiel kuom gik ma bende nosethinyore ahinya e twak ma kamano koro dhi mbele Bomas of Kenya en mano mar chwalo paro moro mar medo kwan mar jatend piny Kenya, kwan mar higni obedogo e kom. Kaka kanisa biparo ni ma en paro makare
sewacho kacha ne un jogo bende kuro bedo kararita ung'iyo ubede tawa malo kacha umenyo ung'iye kaka weche dhi bedo nade? Yo manowacho godo wachno mokwongo nowacho gi jasiasa. Kendo jasiasa manowacho wachno kane ng'iyo mrengo mochung' chalo gima nitie favor moro mineno. Kaka an mano koro kaka dang' anywande wate kaka an Bishop Gordon higni 5 no pok aneno pek mosekelo. Joma nobedo piny manoketo mondo obed 5 years ne gin joma dongo, ne gin joma riek, kendo team no nyaka jodolo moko be ne nie iye. Koro kane giketo ni 5 years, gimomiyo jata ne wuoyo kamacha nikech nowacho ni bang' yiero to higa mokwongo jatelo pod ikore dhi supreme itimo ang'o ma higa no gimitime onge. Then the last year to election be osechako siasa. Kabet piny mobedo piny sani dang' los gik moko maber ma ka ng'ato kawa telo ni rap to chap ni onge, ochamo muma to the first year no chaka tich onge problem. Koro an with that 5 years okane problem nikech gimomiyo nomiyo chore en yiero mitimo marach e Kenya waka. Kosetie marach dhano gore kama jatelo puro maki onge. To kaka telo maler tichako tich iri ng'abro chandi tiyo maber iri ng'abro chandi. Koro that 5 years gimomiyo nirwa no mede no gi kaka ne jalta wache cha to kane kanigi wait kamano. Bende ntiere ng'ama neni sana no ka penjo koro chal ka gima gintiere akere kege kiane gitim